Warwako nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wabet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'igo kaka kwerewa gi deyewa machon nodak kod dak ogandawa masani mondo wayudgo kama wang'ayo nolalnwa, nyithindwa gi tieng' mabiro oyud kwaloso nigi yo mondo gidag maber mana kaka tinde uwinjo kiwacho ni piny machon ne ber molo piny masani. Matiende ni kinde mane nyikwa Ramogi luwo kitwa gi timbewa machon, ji nodak maber. Ageno ni uriyo maber otieno ma kawuono nyakwa Ramogi. To kawuono thuon wach mwan go ka, mwadwa wuoye, wadwa duoko penjo. Gi kodira cha ne wawuoyo weche mege chike kod kweche mege lowo. To wayudo ka nyikwa Ramogi ooro penjo mathoth. Koro penjo go ema wadwa duoko kawuono. Warwaku abila matayo chenro en Okinja Makamu, jaote juogi. Kapok wachako twak nyakwa Ramogi, e batha tung' kocha antie kod bol, jaduong' Bolo wuod Kadie e Kabondo Kasipul. Mosa ni nyikwa Ramogi. Amoso nyikwa Ramogi dhiambo ma kawuono oimore uru. Ageno chutho ni un kare, uber, kendo Nyasaye oyienu mondo ubedie jowinjo kendo joneno ma kawuono. Machiegni uru ka wadonjo e twak. Erokamano jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi ing'e ni ong'iyoga ka ipakri. An mana japaki ga ni jaduong' Bolo tinga jaomori dier ndara to ng'wech onge. To ibende ijapakri ga, pakri nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang', jaluo nyaka nene chon gi lala kata ka pok onyuoli, ne en jalo mipako kata pakore. Mak mana wan to ne ipakowa mana kaka Okinja Makambo osewacho neno, mak mana an nyakwar Ojengo Jack Ratego. Pong' kitiang' adira. Erokamano nyakwar Jack Ratego. Ang'e nyikwa Pong' Ramogi. kitiang' adira. Nyakwar Ramogi ong'eyo Jack. Jack cha en kata mana tinga oting'o. En e gima misungu noloso ma jaber. Ber mok yud kaka itimo. Ma misungu ne we lose, to jawuoyi koro churo mana gi matoka achura ni ma ting' waket gi ka. To Jack nogolo gi. Erokamano wuod Kadie. Nyikwa Ramogi Ajwang' e batha ka be antie kod ng'ama wendo gi kodira cha ne watwak kode kendo aneno ka nyikwa Ramogi mathoth ne penjo ni waduoki okil. Noleronwa weche lowo maler. Okil mosa ni nyikwa Ramogi to gima nyikwa Ramogi wuoro kamoro amora ma giwacho ni to okil nopakre manadi. Ni puth ohero wach mar nuoya kendo. Aonge tiende ma kiny aduogo. Mosie nyikwa Ramogi. Amoso nyikwa Ramogi kumoro amora ma untiere. An Okil Oduor Odinga, wuod Sakwa Bondo, wuod Kowak, Ajaka Wuor. An okil wuo Nyalego, puth ohero wach mar nuoya nuoya, kiny aonge tienda maduogo. Erokamano nyikwa Ramogi. Jaduong' Bolo kapok wachako twak, nyaka wago mos kuom lal mar jaduong' mari. Nyikwa Ramogi mathoth kane owinjo wach mar nindo mar jaduong' Bolo to jomoko ne igeng'o mana Kericho kawe ni jaduong' Bolo ma in, in emidhi. To go ni nyikwa Ramogi erokamano ma bende nineno kokonyi matin eka wachak twak. Oh, nyikwa Ramogi Ajwang' ero kamano aselal e wang'u bang' kinde malach kasebedo kod wengni kaachiel kod yugni kaluwore gi tuo kaachiel kod tho mar jaduong' ma wuonwa, jaduong' Peter Bolo. Omiyo mano emomiyo aseko lal. Bende kaka jata chenro owacho, oganda moko bende ne paro kata ka gocho kaparo ni mita kane ma samoro aketho ringra. Ne ok en kamano endo, ne en janyuolna, ne en babana. Mak mana ka liel oseko neno, liel koro bedo mar oganda, obedo mar community, ok ichung' e liel ng'ato achiel, be ok iting' liel ng'ato achiel kendi iwuon. Omiyo thuolo makende akawo kagoyo ne jaduong'wa Sam Ochola mar Lolwe TV kaachiel gi Okinja Makambo kod Dick Okello kuom support mane gimiyowa kowuok e team ma Lolwe kaendi. Bende abiro kawo thuolo makende kagoyo ne the entire staffs madhi Nairobi Hospital kama jaduong' ni nitiere, sana sana Dr. Charles Kariuki, Dr. Oluoch Olunya kaachiel kod laktere mamoko kuom rito jaduong' manyaka jaduong' owewa. To bende ne wan kod funeral committee manotelne kod Dr. Feres Ochola kaachiel gi Henry Ahiro Ogola, ne gitayowa maber to gi the entire team mar Kabondo East kotelne kod Councillor Ochieng' Okong'o kaachiel kod Jessica Otieno goganda mamoko. Bende pod abiro kawo thuolo makende kagone the church mane ochung' ne burial mago kanisewa mag joroho kaachiel kod church ma Nairobi mo Jesus is the Answer Ministry, Switam Valley Road. Gin be ne gimiyowa support moromo. Kendo ne gikonyowa kaka owinjore gi kaka Jokristo onego otim. Omiyo ok abi gone ng'ato ang'ata erokamano mak mana wiya ok nyal wil kod wakili Honorable Adum Owuor MP ma Nyakach constituency. Ong'ama thuon, Nyasaye obed kode kendo orite e kinde duto ma entie e migawo mare mar loch. Ne waneno chirne kaka ng'ano ma wuoyi kendo kaka ng'at ma dichuo. Ero uru kamano. Erokamano wuod Kadiye kuom paro nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' mano en kitwa ka ng'ato oyudo chandruok ji wuok kendo konye kendo iwinjo ka jaduong' Bolo owacho ni liel ok en ma ng'ato achiel en mar ji te. Wich bende jawil. Ang'e ni Agunyo wuod Bungu be noringo kodi kanyo to liel ing'e ni komaki to moko bende samoro kalo. Agunyo jasakwa. Eh. Agunyo ratego. Eh, ratego ka winjo kichogo lakini Eh, juoke koro mbine- isechier. Mbine kod tekre Eh. ok nyal pim. To pile pile wan kode e kinde duto. Ma wadhi wabedo kode kaka owete, wadhi wabedo kode kaka nyithi ng'ato achiel. Omiyo samoro wiya nyalo wil madhi apar ni ma omera ma otho. Erokamano. Agunyo otimona maber. Erokamano wuod Ratego wuod Kadiya. Sakwa. Ang'e ni dachier juogi bi kendo dhano bi nyikwa Ramogi mathoth ang'e ni nokonyo. Mano e chuny mwadwaro. Nyikwa Ramogi wadwa duogo e twak, wadwa duoko penjo ma ji nobedo ka oronwa ka mondo wane ane nikech nyikwa Ramogi dwa ng'eyo ratichgi gi yore mege mwandu kod lowo. Wuod Kadini machak kodi, wantie kod mama miluongo, owacho ni an Benedetta kawuok Rodi. Rodi apani Rodi Kopany. Nene an kod wuoda achiel kende mane konya. Kane otho, chi wuoda nene ong'wano mwandu ne te. Sani chamo mana gi jothurgi, konya uru. Iwinjo kanyo maler. E miyo ni ywak ne en kod wuode achiel, to kuom ma marach wuode ni notho. Koro odong' gi chi wuode. Koro chi wuode ong'wano mwandu gi te, koro chamo gi jothurgi, wakonye. Adwa ni ilerie nyikwa Ramogi Ajwang' ni kit Ramogi Ajwang', mama ni kod mine moko ma bende neno chandruok ni, itimo nade? Oh, nyaka nene chon gi lala kane pok onyuole to ne pok onyuoli. E wuoyi ne en siro mar dala, en ema norito dalagi. Omiyo ka koro sama ng'ama wuoyi otho, ng'ama dichuo otho, to samoro miyo nyo oyiengore kendo nyogeno kuome. Ne nyalo yudo konyruok kawuok e lwete. Mak mana hawi marach, wuoyi osekonindo, wuoyi otho, oweyo min mare. To jaluo nyaka nene chakre chon, to mwandu mag dala ne bet e dala. To ok oleronwa maler ni to gigo ng'wano ochamo dala ka koso odhigo kuma nade. Kanyo go wabiema. To nikech ok wan kaendi, ok wabi none mondo mi oduokwa e yo makare, wabiro mana wacho kaka onego bed ni itimo. E kaka onego bed ni itimo, ka sama tho osekoneko, to gikeni, mago mwandu modong', gin gidong' dala kaendi, girito oganda mar dalani, nyithi wuoyi mothoni kaachiel kod chiege. Gin gi ratiro mondo giti gi mwandu go eko e yo mowinjore kendo e yo makare. Mak mana kata kitiyogo e yo mowinjore kendo e yo makare, miyo bende wuon thuno en ema nodhodho wuoyi. En be samoro koro nyaka orome, otegno, oonge gi yuto e yo makare. Akwayo chi wuode kata miyo moro amora manyalo dong' kod mwandu mag chuore ni sama ichamo kik icham kendi, parie min wuoyi bende kata jonyuol wuoyi. Kik idhi adhiya kendi, iyi kendi ok goni erokamano, mano itimo richo, inyalo yudo kata pi wang' marach kowuok kuom dayo madhi kethni nyaka nyithindo. Akwayi ni kik itim tim ma kamano. In bende ma in janyuola, sama wuodi osekonindo, oweyo mwandu, mwandugo ka chutho chutho to owegi, owe e wi dhako manyo en go kaka chiegene, ma ndiko koni an owe jonyuolge to odhi mondo mi opadre kod chuore gibed gimoro achiel. Ka gisebedo gimoro achiel, mago koro ok mwandu nyathini, mano koro mwandu nyathini kod chiege. Girito godo nyithindgi, gin bende giritore godo. Omiyo kik idwar mwandu makuro kod tok teko kata gi wich rach ka gima in ema in gi ratiro moromo chutho kabisa ni kama kaka onego timre, mak mana wuo kodgi gi ng'uono kod muolo, en be onyar ng'ato, ne oyud kaka uchamo mwandu ma kanyo endo e yo makare mondo ng'ato ka ng'ato oyud konyruok. Erokamano wuod Kadier kuom keto wachno maler nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo penjo ma Benedetta no. Samoro nitie mine moko ma bende ywak, wuode samoro ema ne konye to ka koro wuode Nyasaye okawo, koro chi wuoyi odong' e mwandu mag wuode, koro chi wuoyi kodich kode. Ageno ni kanyo owinjre kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro. Okil adwa ni ilerie kanyo kaka iwinje ni to sirikal bende tinde waluwo chik kitwa gi timbewa to mar sirikal cha bende duong'. Adwa ni ilerie ni Ramogi Ajwang' mine nitie ma koro winjo wachni samoro nitie miyo moro ma bende wuode ne konye to Nyasaye nokawo wuode koro mwandu modong' sama wuode nowe kogero udi nigi plode mtokni koro chi wuode koro choko mwandu to ok okonye. Lerie ni to sirikal to wacho nang'o e wachni? Okinja chutho chutho to onego bed ga ni ka gik kamago otimore to en bura mitieko e dala chutho chutho, lakini ng'enyne iyudo chopo e doho. Koro kochopo e doho to nitie chik ma deal kodgi. But gir anyuola kaka mago ok onego bed ga ni chopo e doho nikech ka gichopo to kendo koro duge wi el ahinya. To kochopo e doho chik wacho ni ng'ama nigi ratiro mar mwandu mar ng'ama otho number 1 en jaode. Number 2 en nyithinde. Number 3 koro eka en parents ne. Koro kitho ng'ato kotho ka onge jaode to en gi nyathi to mano e mabedo number 1. To kotho to onge nyathi to onge jaot to parents jonyuolne ema bedo gi ratiro mokwongo. To koro ng'ama miyo ka ng'ama jaode otho to en ma koro odong' gi ratiro mokwongo. Chik no be ok owacho ni mwandu no te koro mari. Chik wacho mana ni in miwinji to upoge nang'o. Jok manyocha ng'ani konyo gima kisungu luongo ni beneficiaries. Joma nyocha ngimagi te depend kuome. Iwacho to iwacho ni koro nikech in min gi ratiro kaka ng'ama iluongo koro ni administrator. Iwacho ni koro poge kaka uwinjore. Koro ka winjruok kendo otamore, koro eka kendo uringo udhi doho, iwacho ni ne wapoge kama to ok owinjore. Koro doho kendo konyou. Lakini ng'enyne to onego olos kidala. Erokamano okil kuom lero kanyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kaka okil kelo. Sama nyakwa Ramogi didwar ng'eyo gin gik matimore. Inyalo yudo ka ng'ato wuode ne en wuoyi maduong' koro en emotiyo to koro jonyuolne koro lwetgi ni piny. Koro wuoyi ni mapuonjo owetene to puonjo nyimegene gi wedene moko gi mwandune ma en go. To kuom marach Nyasaye okawe kaka Benedetta temo kelo. To nyithindogi koro sombgi ochung'. Bende nyithindogi nyalo to mama ni nigi mwandu to koro otamore ni en ok onyal kony ng'iyo ka nyithindogo yudo kony. Ka jogi oringo e doho, nyithindogi nitie kaka ginyalo yudo kony? Nyithindogo nyalo yudo kony. Chik mar beneficiaries ma anyisi cha. Ka idhi doho ti iwacho mana ni anto ngimana te mae ng'ama osebedo ka konya. To koro kotho oonge to ng'ama ochung' koro kare en jaode. Koro gima kot gima doho biro penji en mana proving ni nyocha iyudo ga konyruok ni ka. Kinyalo prove nyocha iyudo ga konyruok ni kuom ng'ama osenindo to ng'ama koro ochung' kare cha mano doho dhi golo chike manyiso ni koro ibe nyaka miyi gigo. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre. En gima osebet ka chando ogandawa. Iwach mar tho, iyudo ka kata na miyo luwo wuode piyo piyo nikech ka wuode mane konye ni otho tiyudo ka koro chi wuoyi oramo ni en koro ok odwa konyo jodalagi koro ong'iyo mana thurgi. To Ramogi Ajwang' odagi wachno awinjo ka jaduong' Bolo otemo wuoyo ahinya kanyo. Omiyo ka in miyo titimo timno ting'e ni bende inyuol. Yawuoti nitie be chieng' moro gima kamano nyalo timreni. Ka chieng' moro gimitimo ni wuon odi ni mond yawuoti nyalo timoni. Nikech luo ne wacho ni gin snono mag joka ng'ane. Jaduong' Bolo wang'iye kendo penjo moro anwang'o nitie mama moro owacho ni an Mary kawuok Malindi. Chuora ne notho oweya ka wasedak higni 2 kende kata nyuom ne pod konyuoma. Owetene ok dwara kendo gimaya mwandu ni ne ok onyuoma kendo aonge nyathi konyauru. Yani iwinjo wach Mary ni apani otemo lero kanyo ni okendre gi jaode to kuom marach Nyasaye omaye jaode ka gisetieko higni 2. Jaode ni pok onyuome, pok onyuolo nyathi, ginyuolo go kata nyathi. Koro owete gi jaode dwaro riembe. Koro ywak ni konye, ng'iye wach ni kit Ramogi Ajwang' ni itimo nade? O, nyikwa Ramogi Ajwang', gima timore ne Mary dala mar Malindi no ok ober ahinya. Mak mana chutho chutho keny mar jaluo to ne wacho ni nyaka kaw dhiang' masembi mater korgi nyako eka obedo nyako ma koro nitiere e keny. Mak mana kuom hawi marach ne jaode otho kapok onyuome. Jaluo nyaka nene ne timo ni sama wuoyi otho oweyo nyako kata oweyo miaha to nigolo yuoche to gidhiyo korgi nyako to dhi gi kod dhiang' to giyiego keny. Gitimo kit gino endo machalo nyombo, gitero, ka gisetero to giyiego keny to koro kenyno bedo keny. Kosebedo keny eka koro ibiro titimo iko mar chuor dhako. To nikech mano samoro nopusore mak notimore, ne samoro ok otimore nikech samoro nweng'o nodagi, to samoro oganda mane chunygi rach, to samoro kata kit yomyom moro ne nyalo bedo. Ooyo, akwayo nyikwa Ramogi Ajwang' koganda ma gima kamano otimore kuom giwekogo, ni gidog chien mondo gichung od owadgi. Gimany kaka ginyalo nwang'o nyako manoluongore chi owadgi ni, gichop kenyno endo, ka gisechopo kenyno endo to girit nyakono mondo ochung od owadgi malo. Mano e kaka jaluo dware. To ka ma tamou timo, to samoro unyalo ywago ang'e. Bang'e chien ka koro ikono ooyo, dek koro ti nikech gunda okwe. Ang'o mabiro miyo gunda kwe? Gunda biro kwe nikech gigo motimo maricho mopogore kod chike mag luo mokawo chi owadu manoseko nindo mane en gi chuny mar bedo kode kaka dhako kendo dichuo ok ugerne kanyo endo to ukawo uriembo muked godo madhiyo to nyako ni chunye nitie dak kodu kar kende ni mano richo utimo marach mano ok chik nyikwa Ramogi Ajwang'. Keluru nyakono ubed kode ulos keny utudu gi jodongo makaru kanyono mondo urwake kaka dhako machiu nikech chunye to nitiere dak kodu. To kok kamano, onge uru mana wach jodongo makuro bende nogoye kodu mbaka. Wuod Kadie, ilero nyikwa Ramogi maber kanyo, to kapo ni nyani en chunye be ni dak kod yuochene, to ka yuoche be koro luor ga ni mwandu owadwa ni, nyani nyalo yudo ng'at mo piny monono bichamo. Gin gik mosetimre e piny Luo adier ka ng'ato otho tiyudo ka dhako noringo gi mwande bodhi ochamo borumo. Koro luoro ne mamakogi, kata inyalo wacho ang'o? Oh, nyaka nene ka sama nyako nie kindu ka to obedo e kind kayuoche. To e kayuochi ka gi bende nyaka bed e yuori ma jakori be. E yuori ma jakori ka bende nyaka bed e yuori bende ma jadhogi be. Omiyo kayuoch dhako ne akwayogi kod muolo. Ma nyako machigi. Ginone, gisere, gigo obwongo ne pok sena mondo gikel dhako dala. Nyaka nene dhako ni wuoyo ga wuoyo sera asera tiwinjruok kode. To ka ukawe udhi ujwang'e ka pany kech. To mano to nyalo na utimo kamano to kosetimo kamano to kiny ochako ochikore odhi kumoro nono kato upo kendo kuro chako oyude nyaka nyathi monyuolonu kata nyathi gi jajuok ma koro tuke opogore mana gi tuk nyithindo dala kar kae ni. Omiyo kapok utimo ma udwa timono, ma yuoru, oyeuru, wuouru kode, sereuru kaka ng'ama dhako mondo unwang' pache. Ka pache osedonjonu e wang'e, nyuomeuru obed chi dala ka mondo ochung kar owadu. Erokamano jaduong' Polo. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni jo Ramogi Ajwang' ne time. Kamano e kaka nitime ka ng'ato otho owe dhako kapod otin. Kata pok onyuol go kata pok onyuom kaka jaduong' Polo timone ka nikele. Tinde wayudo ka sani kata ka dichuo otho owe dhako katin to dhako na gi wasiwasi nikech yuoche ne kobiro to ng'iyo ga mana ni to TV mo mana neno maduong' kani odhi kure kata notere ka fundi koro inone gik moko inono anona koro dhako bedo koluor. Okil wach mar Mary ni ka koro wang'iye kod wach mar sirikal nikech mon mathoth kata manenowa sani nitie mang'eny ma ka jaode otho to koro yuoche gi buoge abuoga nyaka waini ne. Koro mwandu gi chal mana ka gima mae jasikgi iye ka. Chik sirikal wacho ang'o e gima kama? Wach mar Mary, Mary ing'e nowacho ni ne gidak higni 2 to ne pok onyuome. Nyathi be gionge go. Ing'e opogore, opogore gi wach mar Mary moro manosenyuom Ma en modong' kaka ng'ama odong' ni mwandu mar jaode. Koro chik masani to Mary ang' ne kotere kapo ni wachno ochopo mbele koro idoho kucha to onyalo bedo matek matin kapo mopogore gi mar kaka jaduong' Bolo kaka jaduong' Bolo e lero cha. Nikech court bro wacho ni waya isechopo, doho bro wacho ni isechopo kae koro iwacho ni mae jaodi to mwandu gi onego bed ni in mibedo go gi ratiro na mokwongo. Koro doho bro dwaro ni prove ni nose ni mae jaodi. Ting'e ni chike masani nitie keny tieng' didek. Nitie keny ma lwar miluongo ni customary moro ma kidala cha. To nitie mar kanisa to nitie mar AG ma Attorney General miluongo gi dho kisungu ni civil marriage. Koro kok inyal prove adek gi to court dhi wacho ni mano ok jaodi ne onge keny. Kirago kata cases mang'eny mana sani ni doho kae. Iyudo ka ng'ama nudak go mane pok odhi dalau mane pok onyuolu to un gi nyithindo. Ka koro kes ochopo e doho to nyithindo ka ema bedo gi ratiro. In to iwacho ni mano ne en osiepni. Mano chik. Koro gimokwongo nyaka ng'ama idak go ka, ka, kaka jaodi obi onyuomi. Koro kata mana picha cha kende kichopo go i doho na chieng'ni ne jogi nobiro e dalawa ma magi jodongo to ji nobet piny mae picha to mano court wacho ni kare ne nonyuomi. Koro kionge evidence gima kizungu luongo ni evidence to chik norach kodi kabisa. Mano e kuma Mary ni kuma tek gi chik no. Erokamano okil. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni joka okil kelo, jaduong' Bolo bokelo kanyo. Okil temo ga lero ka nitie nyiwa moko ma bende odak adaka gi ng'ato, ageno ni kanyo kichiko iti tiwinjo. Dak gi ng'ato to thuru okia, nyathi be pok uyudo kode, gimo mosetero thuru onge. Ng'e ni kanyo kapo Nyasaye okawe gi tho matie ng'eny ni, kiringi idhi doho, doho dhi witi oko. To sirikal kosewiti oko to koro buche piny yalo tek. Iwinjo ka kaka jaduong' Bolo kelo. To kit Ramogi Ajwang' ng'ato ne dhiga nyombo omiyo un mon kas jaodi piyo piyo ter. Awinjo kapok wadilo juogi, awinjo kokil olero kanyo ni keny ka nitie tieng' didek, nitie moro midhiye ka sirikal michame muma cha, nitie mar kanisa to gi marwa misembe royeno. Ma ka uwacho iwacho ni wiu kik wil gi tol ma udhigo cha. Adek gi ka ok itimo, idag gi ng'ato awinjo kokil wacho ni mano wachni yalo tek. Omiyo wach ma Mary ni aneno ka kotere e doho tidire oko. Wach mar Mary no koteri e doho to odhi bedo kuma tek. Nikech ok onyal prove ni ne ng'ani jaode. Ka nyithindo nitie to nyithindo go ema chik koro ogeng'o. En to ibiro wach kendo court luongo gi dho kisungu ni mano friendship. Mano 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 osiep. Erokamano. Afuon ne nyikwa Ramogi tiende kamoro. Wakili chik to chik chik chiedho kaka sa dwaro. Adek ma sirkal ong'eyo gi, akwayo nyikwa Ramogi Ajwang' nikech kama wabetie kani, wabedo e yadh nyakwar Ramogi Ajwang'. Wabedo e bwo chik mar Luo. Akwayo jaluo moro amora ni kata idhi mana ma Attorney General miluongo ni civil marriage no, to kata idhi mana mar kanisa, to pok ikawo nyako misembo dhiang' mitero dalagi kaka chik Luo dwaro, to e mbele jaluo kata e wang' jaluo to koro kenyno ok ne kaka keny. Omiyo akwayo nyithiwa masani endi modhi ka Attorney General to moko bende odhi e kanisa notemie kaka onyalo marwa mar nyaluo ni bende otime nade bende oluwe okawe dhiang' osembo oter korgi dhako mondo ochop ne chike mag keny kaka jaluo nopango. Erokamano jaduong' Bolo kuom tego kanyo. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo watuomo motegno. Un joma mine temuru kasre. Iwinjo kaka weche tek kanyo kapo Nyasaye otami nyathi. Iwinjo ka koro wach bet matek. Kwa Ramogi wasebet kwanyisou ni juok Ramogi Ajwang' en sirikal yore. To bende ochal achala kod mar Ker Uhuru Kenyatta kod migosi Raila Amolo Odinga. Kok odile to weche mwawacho ka nyalo lal. Omiyo wadwa dhi piny mar Congo mondo wane kaka ogandawa man kocha nyikwa Sinakuru go thum nikech kucha be juokwa nitie sama gigo thum tiwinjo kimor kata gik ma giwerogo ok winjre tiwinjo ka juoki omor nikech juogo ong'eyo malong'o ni mago gin jowa. Ero uru kamano. Ere Congo. Nabimaka na yo Nina Moseyo, ngai nalingi ye. Ata basali nyonso, nasi nalula yo. Lelo nazwi yanga mobali, famille esepeli. Nalongoli bino soni, ondefina naza mama e. Bongolango motema, mokili echange o. Tubelango masumu, balimisa yo na nzoto. Sambelaka. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kitgi timbegi wang'igo dak kwere machon gi dak ogandawa masani mondo wayudgo kama wang'ayo nolalnwa. Nyikwawa kod tieng' mabiro oyud wang'ayo kik girochre kaka ogandawa masani. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber. Mano iluongo ni Odemba All Stars. Gin yawa modak piny ma Congo kocha. En ema odilo juogi nikech Ramogi lach. Ramogi ni piny mangima. Waduogo e twak ma wantie gi duoko penjo. Jaduong' Bolo, wach ma Mary ni odwa mulo mwandu ahinya. Adwa ni ilere nyikwa Ramogi Ajwang' ka ni mine mege Luo sani giluor loso mwandu gi chuogi. Nikech gineno ni gibiro chandre gi chuore bi gilos mwandu to ka mwandu oselos mathoth, chuore nyalo medo dhako machielo. Koro dhako mobiro ni bende biro ka koro dwa chako laro kode mwandu. Lere nyikwa Ramogi Ajwang' ni dhako mobiro mar ariyo ni to bende en gi ratiro e mwandu moyudo ka chuore noseloso gi mikayi. Nyikwa Ramogi Ajwang' twak kama wantie kani awinjo kidhi ng'e yore ariyo. Wan gi wakili kelonwa e piny masani. An bende an ka jaduong' Bolo, an be akele e piny kaka jaluo dwaro kendo kaka jaluo odak. E piny mar luo chon nyaka nene, jaluo ne ok bed gi dhako achiel. Ma ng'ama ne bedo gi dhako achiel, mano ne ng'ama jachan mok nyal, mayom yom manyap. To jaluo ne bedo gi mon ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel kidhi kucho chonde. To mon gi kane ibedo godo, to ne dhako mar ariyo inyuomo e od dhako maduong' ma mikayi. Sama onyuome mokele e od dhako maduong' ma mikayi, dhako maduong' ne marwake. Omiyo gigo mobiro chako tiyo godo, mobiro chako konyore godo, gin gigo monwang'o e dala kar kaendi. Sama koro dak kar, gibedo ji mang'eny kaendi, mwandu gi en be en gi ratiro, nikech ang'o? Obiro yudo ka un gi puodho kaendi, en be ibiro siemone puothe. To jaluo ne pogo mana puodho mipogo mon ne ok pog nyithindo. Ma koro mar od joka ng'ane, ma mar nyar ng'ane, ma mar nyar ng'ane. Mar adek, mwandu mane jaluo ni godo chon gi lala, kata mana chien kucho chon, ne en mwandu miyudo e pur kaachiel kod pith. Omiyo dalani nyaka ne nwang'ie jamni. To sama dhako nosedonjo ka nobiro, to mwandu mane nitiere, nibiro yudo ka dhakoni imiye jamni machalo kama, ni dheni gi dheni, magi koro nyar ng'ane ma koro nyiedho en ema koro obedo godo. E puodho bende mwandu jaluo no, puodho ka koro ipogone, to opogone a puodho ma kaendi ni koro en mar ng'ane. Omiyo dhako mobiro, dhako mar ariyo, chakre chon nyaka nene, en gi ratiro e mwandu moyudo kar ka. Mak mana piny ma kawuono. Wuod Kadie, kapok ibiro e piny ma kawuono, piny machon no wayudo ka ne jaduong' nigi mamagi. Kata deche ne nitie miluongo ni mondo ma en gi mare, mikayi nosesiemne puothe. Jaduong' be niga gi puothe moro ma okeli deche, ma ka nyimegene obiro lime to onyalo ga tuome. Koro dhako mar ariyo ni kobiro, jaduong' tere mwandu mar mikayi cha kose jaduong' tere mwandu ma mare ma en ga gono? Dhako mar ariyo kane odonjo kobiro, to ok kete kendo sano. Dhako ni pod nyaka dagi e bwo wadgi kar kaendi. Omiyo jaduong' mobidhore kendo man kare ma jaratiro, ok bi gangore e mondo mare. Nodwa nyombo godo, orwako godo dhako mokelo. Mano baro dala. Ne ok tim kamano endo. Mondo ne ni endi, ma notiyogo atiya mar rwako wende mobiro. Kuom ranyisi kata waygi moro ma nyopiny otho kucho chonde, kata nyamin ma nyothurgi otho kucho chonde chamo kochieka, emigolo ne cham e dero no. Kata yuore moro ma nyopiny omako rachama, eminyalo tuom e dero no endo kodhi orito godo kowadgi, kata okonyo godo nyithindo moko nyithi kicha. To ok di ma deche munyombo godo ni an koro kawuono an kod mondo na koro anyombo. Ne ok gitim kamano endo. Gima ne timo, ikawo nyako, kisekawo nyako to odonjo e od ng'ane ka. Kikawo nyako machielo, en be odonjo e od ng'ane ka. Ka to koro obedo min od ng'ano. Koro ka chieng' deye koro dhi mayago oingo tol, tikone ya ng'ane gini gin gidonjo e od ng'ane. To ng'ane gini gin gidonjo e od min ng'ane ka. Nikech mano e ot mane onyuome, ma kata mana nyiroye manitero, nyowuok nyiroye ma dho nyar ng'ane ka ema nyodhodho duono. Omiyo mondo ne ok onyomb godo. Erokamano wuod Kadie. Nitie idwa biro e piny masani to kapod ok ibiro e piny masani, nyikwa Ramogi didwar ng'eyo. Joma chon ka riekni magi mane gitiyogo mane dhako mikayi yie iya rwako nyieke ibed e ot ka koro chiemo achiema maber mondo gitimie sani nikech sani otamogi nikech mikayi ger pile. O, gima ne miyo jaluo nyombo kendo nyako bende nyombo ne nyomba kaendi ma ok opingo nyieke nikech jaluo ne en jaluo luo kitgi gi timbegi. Jaluo nopogo maber ahinya ni nitiere gigo maketho dongruok mar ng'ato. Kuom ranyisi tim moro ng'ato notimo tim moro obed ng'ama dichuo kata ng'ama miyo kata otimo timo ni dhi thiro ode kata dhi thiro dalane. ah. Ma nomiyo ne nyar jaluo nong'eyo maler ahinya ni doho ema chungo dala. Omiyo nong'e bende maler ahinya ni samoro pacho nyalo sikore, sikore kowuok gi tim manotim dalawa. Kata samoro pacho nyalo sikore, sikore kowuok gi tim manotim dala gi chuora kar kaendi niya. To tim manotim dala gi chuora kaendi ni koro siko dala nikech i oda mikayi emochopo e kweche mag pacho. Kato dhi kelo digni gi dongruok mar dala. Omiyo mondo dala ochung' ne nyiwago nong'e maler ahinya ni kokel dhako mar ariyo mano nyachira en emodhi chamo kendo tieko chiche mag pacho kato pacho dongo kochung' tir maber. Ma omiyo ne giyie ni kodhi koro ikiko akika macha okaw kacha to owuok e gund joka ruodhi ma gund joka okebe to macha bende gund joka ngoche. Kato riwo gi wang' achiel to koro dala bedo dala mochung' kendo motegno maber kabisa kaka jaluo dwaro. Kapok abiro ir okil, awinjo kiwacho ni gunda mon nitie gunda mar joka ngoche. To joka ngoche gi sani ging'eny ma iyudo ka ng'ato kotho koro iyudo ka mon owuok ang'wen. Ma moro oting'o nyathi e kore to karange tineno ni macha to it ng'ane, to karang ma to ma tie ng'ane, ngoche gi. Ere kaka gidongo bi gibiro abira ma sani ging'eny moloyo chon? Ang'o ka ilero kanyo maler ahinya. Nyise nyikwa Ramogi ni ginyalo timo ang'o mondo giwe pando mon oko. Nikech jaluo adiera makende to jaluo to jaluo. Achiel cha ong'eyo ang'eya to moko no oko gin go gi Kiswahili gi mon mpango wa kando. Ang'o monyalo timo mondo onyis dhako maduong' ni aa mae be nyieki? Oh, gimotimie mudho biro neno e lela ratiro. E, ka in ng'ama wuoyi ting'eyo ber doho kendo iwinjo ka in kod nyalo ah? E, bi abiya kod nyako mikawono kele akela dalau upim wach udak kode dalau kaendi kaka dhako machiegi. To kik iluongri jadoho ni idwa rieyo doho gi mon maonge rangau. Dhako ma ng'ato bedo godo jadoho en dhako modak e dalane kata dalagi mogero ne ota to kendo tero chai korgi. Mano koro chiege. To mari ni muoch moro ipando ikono moja to moro kipando ochopo kondele to machielo kuma nade. In ok ijadoho, in mana jalo ma digni omako. In mana jalo ma bagni ka dhiang' mochwad wang'e gi daridi e pura. Eh, omiyo kisekonyuolo nyathi ma nyathini, kaw nyathi mondo ibed kod nyathi dala e dalani kata dalau mondo mi ichung pari kata par wuonu malo tira. Nyako ma bende jaodi midago kani niwuoyo e ite to niwuoyo mana e ite maber emomiyo noyie mibedo kode kaka dhako gi dichuo. Machielo ni wuoyo e ite iriw gi wang' achiel mondo mi wachni mar ngoro no oayi. Bed jalo ma is an administrator, ket chike maler tir mondo mi jok minyuolo nyithindogi iketgi gibed dalani ane gibed gundi. Wuod Kadier erokamano kuom rieny nyikwa Ramogi Ajwang' to aneno ka chuo mathoth ma wacho wachni nosiri kendo ginyiso mine manenowa ni iwinjo min Adhiambo kama jaduong' nokelo to min Adhiambo bende nyiso ni temie temie ine amadhoni sum iol inyalo wang'i. Chak inyisie ng'ama inyisoga ni inyalo wang'i imadhoni sum ma titimo nade nikech dhako koro onyonre temie. Kwe ber budho. E, to kwe mineno no Yesu Kristo ja Nazareth en ema nomiyo ji kwe. Eh? Jal madwa miyi mana sumni ma to e koro nyar jachien. Eh? Eh. Odwaro miyi sum. Eh, mano to kendo koro ok kare ahinya. Odhi mabor. Eh? Jok mikelo kagegi gin e oganda ma ka. Wach ma kiny ng'ama ong'eyo onge. Ng'ama kiny nochung' dala onge ng'at mong'eyo. Eh? Ka wagoyo wang'wa mos to wabiro wanwang'o ni kata samoro kata ruodhi ma koro ritowa iyudo ka en nyathi dhako mar adi nyathi dhako mar ang'wen ah. Ok ochuno ni nyaka waluonge nyinggi to en nyathi machien emoting'o kang'ane malo. Kichak iwuok idhi kata na piny jarachar, sungu odagi locha, jal ma wiye omino wino, bende wayudo mana kanyo ka samoro jana manyodhi ma koro orito pinyno, jaluo mokwongo bedo kingi, bende nyo ok en nyathi mikayi. Omiyo jodalawa, wang'iuru mana gini mos ka sama chuori onyuolo nyathi kamoro, kik iwit nyathi, yiene nyieki mondo obi. Nikech ang'o? Nikech iting'o dala malo. Ikia ni ng'at mabiro no ng'ama nade, en ema samoro mida ka kiny ojou ka umoko marach piny. Omiyo bi abiya, udag adaga, udag kod kwe. Mwandu mag piny milaro ni, mwandu to gik miloso kendo imanyo. Manyuru mwandu uritgo nyithindo mobiro kaachiel kod mon gi eki. Erokamano wuod Kadie kuom lero kanyo. Okil kapod idhinwa e wach mar sirikal, to ang'eyo nyikwa Ramogi, nitie mine moko ma koro wuod Kadie osediyo chunygi koro yie ni chuore omet. To gima koro chande i ode kanyo ni to ka koro an macham i oda ka ma ring'o kachiem to mana kadhi liele mikelo to biro chamo ang'o sama openjo jaode kanyo tinyalo wacho ang'o? Awacho mokwongo kendo motelo ni nyaka nene e piny Luo ka ji ne jodoho to jalo ma jachan ma lwete nono eto ne ok oyiene rie doho nikech ok onyal rie doho, doho ne rie kod mwandu. Iwinjo wacha? Doho ne rie kod mwandu. Kiwinjo piny oingi, piny obagi, wek hedhori, bed mos, ori mos, nind mos ka bonyo ma koth ogoyo, kata pi ma seyo nono. Bed gi mari achiel no, udag godo kod kwe, an onyuolu ogandau. To kinde chon gi lala, kane ng'at maonge kod nyalo kod mwandu, en ni jole mibiro yudo komiye na dhiang' achiel ariyo adek moro otere keny mondo kik otho misumba kind ji kaendi, to ne ok orie doho. Omiyo in bende ka chiegi chamo mana ring'o dichiel e liel, oh wuoyi wadwa, an ipim koti moromi. Erokamano wuod Kadie, aneno ka mon koro mor kendo wacho ni jaduong' ni nolal kanyo. Konyiso min ni ineno kanyo irie nigi. Ka lweti ni nono to kik ihedhri gimoyingi. To ka in gi michamo dong'ie to riego doho. To kiyudo kama kaka nyathi dhi skul onge, wek medo ma kaka nyithindo bo konyre onge. Okil, koro walwar kuomi ka wachak waduog wang'i gini wan sirikal. Mine mathoth oluor, iyudo ka kata ka gigero od gorofa gi chuore, miyo dhi holo pesa e chama, chuore be chandre koni, koro gigedo gigedo. Ka koro gini ochopo ma ko mwandu donjo, to chuore koro dwa nomed dhako machielo, koro biro ka. Koro mon chunygi dolre, onge tiende mondo achandra ni nyawadwa ni biro biro chamo. Chik sirikal wacho nang'o i dhako ma mobiro yudo ka dhako ka mikayi noseloso mwandu gi chuore. Ochiemo nadi ka? Odhi chiemo, odhi chiemo. Ing'e ni chik be sani oyie maber wach weche mag doho. Kendo nitie chike moyie weche mag doho e Kenya ka. Koro ja Kenya ka nyalo bedo jadoho. Onyalo bedo jadoho traditionally kaka jaduong' Bolo wache kata gi kaka sani. To sama ikapo mwandu ma in go, sama ikapo no, mago mwandu ni. To chieng' mikapo no makoro isekawo jaodi, koro mwandu muchako loso kachakre kanyo nyaka kuma koro chieng' nuwere, mano mwandu ni gi jaodi. Koro chik no otiyo kuom mine kod kuom chuo. Piny masani ing'e ni kata mon be nigi mwandu mang'eny kabisa. Koro sama obiro tedo, en gi mwandu ma iyude go. Mago mwandu ne. Tibe sama ikepo kaka ng'ama dichuo, mago mwandu ne. But sama koro useriwore, koro mago mwandu ji ariyo. Kendo kochopo kuma koro weche odhi matek ma ok unyal lose kidala ma koro otere e doho kucha, to doho rango mana mwandu manoyud kochakre chieng' manukawre cha. To kapo ni ichak ikelo dhako moro mar ariyo, mabiro cha obe kapok odonjo e keny, mwandu ma en go cha meke. To sama pok odonjo cha obe mwandu moyudo go bwanane gi jaode cha, mago mek joode. Koro molos kochakre kanyo, koro margi ji adek. Koro ibiro penji mana to nibiro karang'o to mwandu gin mage. To ing'e ni piny masani ji jogi kaluwore gi chike mantie gi be, seche moko gimedo nyaka bedo koro advance. Koro giwacho ni koro kara nikech koro monde osechako donjo mang'eny ka, ma wagero kodi ni. Mae koro wadhi ndikore. Iluongo ni joint ownership. Koro mae marwa kodi. To ugere to nitie andike mundikore ni mae joint ma ng'ani ogolo pese to ng'ani ogolo pese. Ma ng'ama ok ogolo cha koro ma ok onyal claim mae. E ok onyal claim mae. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo joma mine koro iwinjo kaka chik sirikal be wache. Omiyo kidhi tedo dwa ni koro iwuog in gi jaodi ti atiya matek wek luor nikech thoth mon ma mikayi en ema obiro ga tedo. Mikayi biro ga tedo nikech ento obiro yudo ka chuore ni nono kendo gichandre go. To thoth mon mabiro namba ariyo, adek, ang'wen gi to Ramogi ne hinyo wacho ni mwandu makelogi. Omiyo kipiyo chuor ng'ato to kik imor kiyudo mwandu mane oseloso gi chiegego ni in ema koro idwa ng'eyo. Koro kanyo nyaka inind piny ine kaka iloso. Okil aneno ka sa ringo to nitie jal moro iluongo ni Raf. En johala mogingre kani Nyang'oma Kogelo. Owacho ni penj ne okil ni apiko kogweyo ng'ato onego chule pesa adi? Kapok aduoko mano, ma wawacho mokalo cha weche mwandu ka. Gima jowa be sani onego bed ni mwandu ma oyudi keny ok ochuno ni nyaka ne dhako contribute. Sama dhako obet ga e ot to jaduong' dhi tich cha. Kopo ni koro ochopo kuma ipoge, ipoge diere kata onge pesa manogolo. E chik wacho ni sama obet ga no, omiyi ga chiemo no, mano e contribution mare. E ok ochuno ni nyaka ogol pesa. Kwadok e wach mar RAF, apiko kata accident kogwe ng'ato, onego bed ni idhi ka polis kaka ng'ama ng'ama wat ng'ama ogweno. To polis miyi gima iluongo ni police abstract. To gi documents be mowuok e hospital kaka postmortem gi mago te. Imiyi ma kik ng'ato wachni ni ibro mi ne ibro mi ng'ato nono ama ang'eyo ng'at monego mi mondo okonyi. Nikech sama documents go olal, to kes ni nodhi lal. Then koro gimoro amora mutiyogo te iliel gi weche mag liel ikano. Gin riside unyiew dhok, uomo jo catering, ikano. Then ka usetieko liel, timanyo okil to idhi ofise to okawoni kes no ochako luwo. Ng'eny gi cases aila go, okil ok kwayi pesa. Pesa ne ng'enyne wuok ka kes orumo. Koro kik ng'ato luor ni aonge pesa madhi goyo okil. Bora ni ikawo documents go idhi go ir okil, tochako oluni wachno. To pesa mimiyo ji pogore. Seche moko en nyathi, seche moko en ng'ama ng'ama osebedo maduong' kabisa, seche moko be en ng'ama ni diere. Koro opogore. But en pesa maber manyalo konyo jowa. Oloyo pesa ma ineno ka ng'ato seche moko osenego ng'ati, ng'atu moro gi mtoka kata pikipiki. To obiro to omiu oduma, to omiu dhok, to ji chiem iliel, to ogonu mos. Eluf moro 50 mia, eluf 100 to owere gi wechego. En pesa maber, en pesa mang'eny. Okil kanyo adwa ni chak ilere nyikwa Ramogi nikech sani to accident ng'eny piny luo ka. Iyudo ka ng'ato mtoka ogwe ng'ato okia gimotim. Adwa ni ilerie nyakwa Ramogi koro moriere nikech aneno ka gichiko itgi gidwa winjo kanyo maler. Ni kiwuotho to kuom hawi marach mtoka ogweyi kata mtoka ogoyi piny, ang'o mowinjore itim? Oweri kata gi mtoka kogwe ng'ato, kata mana ugore piny e mtoka. Gimoluongo ni accident. Mokwongo hie hie kapo ni accident otimore to ingima, mokwongo ikwongo idhi ka police station to report. To kise report to police bro miyi police abstract. Idhi hospital othiedhi gigo te ibet go. To kapo ni en ng'ama oyudo accident to otho, hawo marach otho, to nyaka ukaw ng'ato achiel madhi luwo wechego te. To kosedhi bochopo ka polis kacha, unless polis no en watni kata ing'eye, kik owachni ni we aweya gigi abro abro luwoni. Sani piny obiro marach jo kuondego nitie jo achudhe moko ma kosekawo documents nigo to lal gi papers nigo, kes no koro luwo mana gi Nairobi kata Kisumu. Pesa no wuok kokawo to owere kodi kabisa. En tim marach kabisa kendo jowa kia. To mano e gima sani timore. Ka iyudo accident, to dhi ka polis, iwach ni abstract no in midware, to polis giri kusedhi hospital bukawo documents go be, ichango, ama ng'ato otho, ikawo postmortem, idhi go ir okil. Ming'eyo Iwacho ni ni gino ni gino kaber to okil ok dwar pesa nikech en gima ibo chul bang'e. Eh, kisedhiro okil, okil biro nyisi ni mae we wachak kes ng'enygi gin cases ma iluongo ni negligence mag accident. Okil maber mong'eyi ok bi kwayi pesa. Eh, ok bi kwayi. Ng'ama kwayi pesa mano koro mano ng'ama koro ok dwa konyi. Erokamano okil. Nyikwa Ramogi Ajwang', abila ka wapuonjre e kinde duto to wang'iyo go dak kura machon dak ogandawa masani. Dak ogandawa masani to weche meg accident ng'eny. Iwinjo kaka okil wuoyo. Abila ka be ok wanyal kelo ng'at ma wang'eyo ni ok oriere tir. Iwinjo ka okil owuoyo. Samoro nitie wach mabiro chandi e weche mar accident no kata gimoro nitie machandi kaka ne wawuoyo e wach lowo. Okil wega namba ne ka, koro inyalo go simu tipenje ka sa ong'adi maonge gima kaka dipenj tipenje. Sime ma ok oflas, nyikwa Ramogi sama oflas sama ng'ato go simu nyaka sa auchiel otieno. Okil ng'ama odich, ka wach chandi to ka piny oru tigone simu tipimone toleroni. Nikech kata weche molerogi onego bed ni ichulo to chuny maler ma en go mar Ramogi Ajwang' emomiyo opuonjowa nono. Wuod Kadier, wach ma ditiego nyikwa Ramogi Ajwang' e weche mwawuoyegi. Wach matieko godo, dhano dwaro mondo dhano odongre, dhano onya kendo kar malach ahinya. Waneno oganda mamoko kodak kamoro amora e piny Kenya kaendi, gidak nikech ne gin joma jochir gidhi gimako lope kuonde mopogore opogore. Jaluo na pinywa mar Luo kawuono ochomo ka gima orumo. Ma mondo inwang' ng'at man gi puodho eka achiel tek ahinya. To puodho eka achiel to koro ok inyal dak gi dhako gi nyithindo. Akwayo oganda mag joluo kotudore kod wakili mwan go kani, en be ong'eyo weche mag lowo. Wajiwie uru jaluo manyalo ni Kenya pod duong'. Wachoduru kamorni, wamanye kamoro wadhi wadagie. Kuond machalo counties ma pod inono malach, madongo dongo malich, ma kata dhano onge. Piny mwalo mar Migori ne ok en piny jaluo. To joluo nowuok mana ka giingo gweng'a, ma gidhi ma sani Migori kuro endo jaluo ema ogoye tach. Omiyo akwayo yawa mosomo moloyo to wakinde mondo omanynwa rieko mamalo kaka wanyalo manyo piny wadhi wamak lowo kuond madongo dongo mwanyalo dakie kaka oganda mamoko chande gin bende gidaka mondo mi namba mar jaluo odong kadhi malo. To kok watimo mana mano endo to jadhi dhi dong' kong'wony kendo kathin ma namba wadog piny ma karwa samoro lal kata mana nono. Omiyo kuond madongo dongo gi wadhi mondo wamakie uru. Agunyo wuod Bondo gi nitie kaendi, en osiepna ne wachwa, nitie kuond mane gimako madongo dongo kendo sani konyo nyaka joluo. Omiyo wuod Bungu, temu gik machalo kamago mondo waluw kod jaluo. Erokamano wuod Kadiyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' gin winjo kama wuod Kadiyo owacho ni pinywa ma Luo Nyanza lowo koro osebet matin to logo nimako amaka nomaki gi kwerewa ji ne gore to piny masani koro ji ok gore ji tong' ma in go en pesa omiyo kin kod pesa wek laro kod ji lowo ma ka kwaro matin dhi kama piny ofuyangae malach tinyiew lowo kata na millions moko modhaw mondo iterie ogandau odagie kanyo ibi imak na lowo ne ogandau winjo ka jaduong' bolo juok Ramogi Ajwang' idhe nowach mano. Okil wach ma ditiekgo e wach mwawuoye ni to kod wi kik wil mak imi nyikwa Ramogi nambani ka nitie wach machandogi ginyalo manyi. Ago mana erokamano. Ng'e ni puonj ber. Gik mang'eny gi miwinjo wawacho kae gi, ji ok ong'egi to sama ji puonjore to mano ema kelo dongruok. Dongruok biro mana ka ji puonjore. Koro puonj ber abila be aseneno ka puonjo jowa gik mang'eny. Koro tich maber ne makwayo ni jo abila odhigo mbele. To namba na en 0720 516 212. Samoro nyaka iwache mos wach matek nyakwa Ramogi owinj. 0720 516 212. Erokamano ja okil Odinga. Nyikwa Ramogi Ajwang' okil we namba ne kanyo abila ka tichwa en puonjre kendo wamor ga nikech oganda Ramogi Ajwang' kwaromo go to wachona ni upuonjowa maber kendo wamiyou jogo manyalo konyou ka nitie wach moro man gi juogi mege Ramogi Ajwang' ma ka wach ochopone tineno ka juogi maki kendo neno nokony ogandani. Ma ta chenro iluongo ni Okinja Makambo jaote juogi. Nyaka wachop warom e chenro machielo. Ero uru kamano kuom kawo thuolo kuneno chenro mar abila. Kamano wuod Kadier gokil. Gwang' lelo nyakwaro wino odhoge tinda wera mina ogwang' othomo thaga abuko biero nyaimbo karamo.